ok kembe duto ma osechopo kare chikno. Un kaka jolony e weche somo e sekta mar thieth, en yo mane munyalo timo bedo ni okete chik nyiso ni kembe onego bed ni luwo chikno? Ere kaka un e sekta mar thieth unyalo konyo e luwo achiel kachiel manano nyaka kembe mag ji giwegi oluwo chikni eka mondo mine oyud thuolo makare mar dhodho nyithindo? Erokamano nyasi Fros, yo achiel ma jo health nyalo konyo godo en mana chiwo information. Nikech ing'e ni policy nyalo bedo policy kamano to ok otimre on the ground. Koro samoro employer nyalo wacho ni en gima duong' kabisa mondo olos kamoro ma miyo nyalo dhi e chak, to ok ochuno ni nyaka bed room moro maduong' kata mana resources mang'eny kata mana tenge kamoro matin kar tich. Koro information kaka wamedo chiwe, information mar ber mar dhodho nyathi, information mar ber mar konyo miyo madhodho nyathi e kar tich. Nikech ka employer okonyo miyo madhodho nyathi mosapote, miyo ni bro bedo ka loyal, kata wakani employee bro bedo ka loyal, yani obo bedo kotiyo gi chuny achiel kendo en loyal to the company. To kendo bende employer biro tiyo gi pesa matin e yore meke insurance, e yore meke tere e hospital. Nikech breastfeeding oseyud ni nitiere berne gi ng'ama miyo madhodho oketo tuoche moko atamalo gi bedo piny kaka kansa mar thuno, kansa mar ovarian, kata mana diabetes type 2 bende oseyud ni miyo mine madhodho nyithindo atamalo gi dhi piny. To kendo kata nyathi madhoth chande kodhoth exclusively to tuoche man hinyo nyithindo makelo negi tho mar apoya bende dok piny. Koro information ni wawache kendo wapuonjogi mondo ging'e nikech samoro ok gitim kamano nikech gikia. Erokamano ahinya. Bende anyalo mana penjo ni wach maduong' bende samoro chando mine, nitiere jomoko manigi thuolo mar dhodho nyithindo